makor da mahasule county chapter marjut magdik magchaka kayo duto magdokanyo kod jiko ginoko mar chiwo marwa Haria Beach. Magadia chak na chiel kumpit moganda mathoth county ma Homabay okete maino margi kata dok ne jogo masani kote mo pith makamano to neno berne ka bende gimiyo pith maoko mane kod dwaro mar Magadia chak e gweng' bonde manitie west kamaga ka chudbura makase pol riwruok moro mar koro ngeni yourself group no chako chenro mar koro gwenge makono gidwaro mar dokonok chiemo kod konyo ji yuto mage jakom riwruok makamano jwacho kelo wacho ni pidho die chak ne ok bedo gi mayot kata matin kinde machien chane wan gi chandruok matis machien wan godo koro chane okwanya kaluwore gi koso bedo gi begu miluongo ni mana nyalo miyo grubuwa ni mar medo mabiek koro wanyase kamano ano kelo kwano tende foundation gi team mare kane gibiro magimiyo wanyuok sani tinde koro waneno ka wahao bedo gi lokruok mang'eny nikech diegwa machane wan godo osebedo served. Riwruogno mane kod jokanyo maromo 54 kamoting'o nyaka mod liete osebedo ka jolo jokanyo mage yore mopogore ka giwacho ni yuto margi bedo ka medore kaluwore kod chak magigolo magipidhogo kendo dwaro diek magipidho manyalo konyo medo bedo yuto margi moloyo kaka en gi sani. Faida ma an korka kora maseni chake madho seche ma piny ber machak biro mang'eny bende auso tachaka ng'iewo sukari machielo kagite osebedo chak kang'eni wabiro koro dongo makata chak wanyalo tero nyaka deri ayudo matin no tani matido ko chaya madho koro jaduna ntirit marito na diel tani momanyo chiwo ma diel chak ato tin kanyal manyo wang'ara riwruogno gite mopogore mag piny owacho kod mag ji giwegi ochiwo sir nyalo konyo tieko midhiero moko magisebedo ka gineno kaluwore kod pith mag die chak magitimo e alworano. Riwruok moro moko mar piny owacho ni konyo Tinde Foundation en achiel kuom ko ka jolo grupno e pith mag die chak magisebedo ka gitimo. Ne group okwayo director mondo migi support in gi diek onge gi ma wan go kama Salem osebedo ka konyo nyuok achiel nyalo konyo kata nyalo kelo nyithindo mang'eny e community koro mane omiyo kelo nyuok gi diek moko mondo member timo magi achiel kuom magi wadakie weche mang'eny ineno ka en diel achiel kaka kata jaduong' neno kod nyaka kata kawuono onge thuolo monyalo wuotho go nikech en gi gimoro ma paro ne mo nitie monego chieng mondo kamano waseyudo joma mine donga chieng mang'eny ok giyud ga puonj malo kata nitie gik mang'eny makalogi koro as a foundation nwa biro in a unique way ang'iyane kaka wanyalo ting'o mine wagol gi Ramogi TV